moto kod chiwo chiemo ne jopuonjre skul mabende pod medo nyuolo paro mopogore wadhi nyaka motene kod nyasi ma idhi bagi nyasi mar Madaraka ma higani. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo singo ne ikruok dhi mbele yo makare e kaunti ma Busia motelo ne nyasi mar Madaraka e kaunti no. Kauloso e pap ma Masinde Muliro ma ogen time nyasi no. Omolo lero ni gedo mar pauno chiegni rumo kendo joma otelo ne gedo no timo duto manyalore mondo tieke wangsa. Omedo ni kata obiro ni en kinde mag koth gibiro keto kenge makare mag tieko pauno e wangsa mar timo nyasi no, wach ma bende oriw lwedo gi gavana mar kaunti ma Bungoma Ken Lusaka. Kata kamano gikwayo jopiny mondo bi oyuore nyasi no ma en achiel kuom mano mar sigana kata historia ma opang timo e kaunti ma Bungoma e thuolo mokwongo. The public terraces are all ready to host a total of 12,700 residents of Bungoma as well as visitors. And then the VIP pavilion is equally ready to host almost another 2,000 with the main pavilion hosting His Excellency the President and his guests, as well as senior officials within government, both at the national and at the county level. So we want to just confirm to you that we are ready, Bungoma is ready. Kwa sababu ya hii sherehe chenye tunasema ni kwamba tutaangalia hali ya anga venye itakuwa na tuko na mipango kamilifu ili kama kutakuwa na mvua tutakuwa na umbrellas ya kutosha ili wananchi wasikuwe na taabu ama wasitaabike juu ya mvua na pia wasikose kufika kwa hii sherehe yenye Wasurunya kwa Ramogi, duol mochungne kwan kod nonro